Ee kardho wathnyo maunga. Mika e piisistawo jijo en achiel kuom jolo ko ho wawiro maunga ma bende ne onyiso mor mare kuom mich mar tieth ma be ne gi yudo. 'osi biddo ka chanda mas si ka awinyo ni kath gi nitiere ka tieth ni karingo mate ayudo ayudo macho ine chaka a yudo mogo don'amore buobo ee. Ka amor kar ni gi ny nyathi tipuj nyathi tikonyori adhi wacho ni gi ni newane buo bob bobo tionowa ma ber kuomiyo mogo mogo wayyudo nikich bob to gi gi macho ine amor Inyaka ipuonj nyathi amor. kaka usbedo karitowa Bob en jaa ber ma maone jama chalo gi Bob Bobo usebedo karito wa bichka wachimu ma be wachimo gi nyinge Jako d wadero migosi cholotieno be morlichmo kalo ka bende opuyo okang' mane okawo kod migosi Bob manne chwalo weche magtiet eddo wao. koro amorg maka wuono? kabo si many kwadgresso nyaango oklo nowa mar thihe gi pasakane wamor nikche teamka teamen kama tuche ng'eny. korokelli pimo no mal tipimo typhoid to ng'amo yood go ti tiedho aya Joma bende weenge giok nien ma ber keech pinamne or reflek ga light. koro samo reflek light no oyta fi ga gi weenge magi, koro toth jonambe weng gi ok nien ma ber. olo bende no okelowaka. Ma'ama wang'i oknen maber ti olo todhi osmogo nyalo somogo muma. e wach mar pasakai, koro timore ma be nikjumoknen dhisomomo ma maber to koro giwinjo wat maber. De kindeegogogo achiel kuom jotelo e kambi machiu tith man no maisha meds, mika egres Jobpita nyiso waaka ka kindndo noero ne ochakore. To kawuono wandung'aka wakelo tith makende Wapimo maler wachiwoyath. Jo mani gi tuoche mopogore opogore bende wang'yowagi tainya ahinya jo maggin jiwe gini prang'wen kadhi mbele bende wang' weenge gitowami miangulu magsomo. koro ka wuono to wairooka nikech Bob siyo noaprocha maisham meds to wacho ne gini en ga gi mine to gi jo hala bende man kuonde mo opogore opogore dungnga en achiel kuomgi. ne onysowan niien'a ma bende nosega ti e dho namka. koro ka neaproch wato wa wuoyo kode Tu koro ne waoga na hizo wachni ka wachcho ni a. Kajatelo oyangore ni dwakonyojo pinto kwa nyalrtame. Migosi kavin mbto ma beo ng'ere kod jing mar ke makavi, ma nachiel komom joditu ma bede ne wuoke a api mar migosi bob syo nyiso wakegi ma bede gi sekao, mar biro neno ne gichuwalo wechegwe kom mag tith ne joda esap kanyeri ma kisumu Central Wabio dung ka kwatuddore gi maisisha meds. walo jodnga katie manono kama ifipmo wangi tigi olo mag soomo kendi iipmo gi maller tiiyogihe. Wase timoginni ndi koro ma ka Mar Dick wach gi kibue wadhi nyaweta e Louis Ward kawu wanttiere dungngka ei nyandabi to kendo podwa dhi dhi mbele ewus gitote mond wameksh wa nitiet wakelo machiegni ne Uganda. waimo gini e kute ma chalkaa nik chi yudo ni kuonde gi e mantie jowala mamodo mi wuo gi matehe mantieeth kod makombo bedo mateka ena. kende yudo nitie kendo minewa madongo donongo mok nyala fod nye wangolo mag somogi. koro gini wattimo mor wamek schwa ni dhi ficha ydu to te gi kode mag giwuoke Gido akses to betata health eyo mayt mogi strain. Ee hawi noero ma bende olor ne jodak ma dungnga ma yudore e katinri ma kisumu ka gi yudo mech ma pasaka mag thieth kod mwandugweko ma oppore opogre kod jaket mandu moro ma bende iluongo ni Bob siyo mokenlo ne gi weche magtieth manono egungegieke mag dungga. Nekalativi kowuok e dhowath maungnga kisumu kati and Justice a.